Machiegni kendo nyakwarom ga Ywak moro mara ni pod intiere kodwa e chendo ni mara many piny wadonje kidieny mar ariyo na nyisi ni intiere ng'ur ma bende jopuonj mag mong'ere kaka P1 teachers osebedo godo tenre kod ndiko mag tich omiyo dhiao ma kawuono antie gi wendowa jopuonj Erick Ochieng ma bende achiel kuom jogo manotelo e golo duondgi odiochieng'no manyoro ne sirikal mondo mi owinjie duondgi. Giwacho kanyo ni nitiere weche moko ma bende ang' nogo kodwa mbako nyiswa ni to gin weche mage mosebedo ka chando chunygi. Erick, machiegni Ramogi TV, mwalimu ne pok wachopo kodi ramany piny kae mose oganda jo Kenya nyisgi ni in ng'ati puonjo kanye. Erokamano Lydia kuom rwaka Ramogi odhiambo masani. An gi nyinga iluonga ni Erick Ochieng. Erick Ochieng ni is a trained P1 teacher mano graduate 2013 at Kaimosi Teachers Training College. En gi skills onyalo puonjo kamoro amora within the country ngech nosebedo verified en gi TSC number. Gi sechegi pokondike ohasul Nairobi ka. Aja Homa Bay County. Ase kendo na college gi dhako. Minot na go college. Kawatieko. Waduto te wajopuonje. To wan gi Ywak achiel kende kaka jopuonj mayot. From 2013 nyaka sani. Lydia. Sebedo katek. Puko iru tich. To kan kenda. Jopuonj ng'eny. Nitie mano tieko mbele na. Nitie nyaka mang'e mutieko 208. Pod ni oko. Japuonj thagore oko kar keri bedo frustrated kar keri oko kar keri malich makerado gi japuonj. An kata samire ne abiro kani igina school ose loro japuonj private pokoloro. Koro wakale a lot kendo wasandore kabisa to ng'ama nyalo winjo ywakwa onge. Wasetemo yawa josisa gi kata wajumbe wa mwan go ya ka giwinjwe gi wa jopuonj ni. Mjumbe ni en ng'a? Mjumbe na en miyo mosomo licha en iluongo doctor Eve Akinyi Obara. The only woman mwan go kabondo kasepol. Mubaro book. Koro wasetemo josiasa linti okwe wa jopuonj. Kendo koro no chuno wa kai koro wa jopuonj mapok ondiki. Wamanyore. Ngech koro kwang'ewe koro piny ti somo lokore. Changes biro. Kendo gima nomendo bowa kabisa en lendo mane koro gol gi CEO jatendwa Nancy Macharia. Ko wacha dharani ni koro wan kaka wan ju P1 onge thuolo kanyal puonjo ni okwa qualify grade 1 ni piny wado waso modho many degree kendo no bedo no malit ka kendo ker mar Kenya lando ka kondiko 56,000 teachers to wan kaka wan ju P1 out of those waido ka wanon miyo mana chances mag 10,000 out of those 10,000 6,000 I'm not lying to 6,000 kanyo team okay kanyo chako long recruitment man team last time nje jodi verification nje 20,000 you P1 nyowe no kuluongwa korwa koni haka koro jatele mosewacho maler ni koro konyal puonje ato kare wadhi kanye sirikal nego wa sirikal yang bula de ngobede generation mono ma in this school he graduate kapodi teen at the age of 23. To at the age of 23 in gi more aspiration. Ikoni yen kwadi kujoti konwania. Ni teaching is a stepping stone. Gech generally karano kada biro japuonj. To da bedo nango. Ingeni adonge gwen. To kadonge gwen to joma nigi vision joma neno ka nigi life maber gin jopuonj mai kor gwen. Koro yudo ka janyuol korani nyathina timatek michumo chal gi Mr. Ng'ane chal gi Mr. Ng'ane kendo no kadala ka Ng'ane bedo maber nyithind ju somo dala rieny koro ka ina nyiso janyuol anda dhi timo kata kos machalo kama to kuyie koro mai gima notimo koro bedo influence with the mentors mon go village ni gin jopuonj koro mai omiyo koro wadhi kosedhi kunyo ticha gi konwa niya teaching is en gimoro ma is just a stepping stone somo tero ka idwa bedo lawyer koro ineno ida bedo doctor inyalo tiyo michaki koro kudhi kama ni tiegi kaka japuonj. Yes. Joma tiegi nyisi ni ka en stepping stone dhi bed lawyer. Inyalo somo ing'ie for example kaka ing'ini His Excellency the former Vice President Kalonzo Musyoka ing'ini ni japuonj o train ka Asumbi Teachers Training College kendi koni koro kwenye ai from bedo japuonj mangato bedo Vice President mo bed kama ni koro chako bed lawyer also me I can manage it. Koro you work very hard. There are still opportunities outside. Koro kengi pesa nyundiki.
inyalo dhi timo kata losi timo gima idwaro what you like then kibiro ko kaledia nyathiwa otek. Given a chance in kaka nyathi kidongo nidwa bedo japuonj koso nidwa bedo ang'o? An adonge no japuonj. Baba ne japuonj. Koro ka baba ne japuonj to an to koro no kana be japuonj ka en. An ko na dana bed engineer. To koro ko gik to baba na koro cheko na nyathina yo mayot pinya ko nyigo kata kero bedo engineer an adonge dala do. Baba en gi mon adek. Wa nyithindo 24 Lydia japuonj en ngada di mina adek ok ti. Ipono donge thawruok majana de kepoida kweno konyisi mani puonye shortcut nyathina kida bedo gima chalo kama tema kia kati bi bedo engineer mi do bedo no then I took it kida dhia somo maleta enya kwache ko dhi college kuicho bendalo no sosion 2013 ubiro bedo guest of honor ibiro ko kota siany kagese bedo kono tema tek isomo tegno ka yagi gik mokariyo tema tek iyagi valid certificate. As take it, this is the best place when you may not da. Lydia. Nelo instruction. Nelo instruction. I give Pukadi. And then we are at the same time. Me not nyakad. Me not. Masa nyarkano. Karakamano ni agiber. Anyway, na agiber lakin Lydia. Paren 1 year out. Ingeni, and in fact, I do a sumoka. I did graduate can 27 years. Kuro ka gine kitimo tingole gimu 30 years ngini makende. Kuro ngini sani ngini kura hawi. Kain 24. I graduate kan 27. Oh. Tabedo asebedo ko kuri ngina how 40 and 30 anja ena how man afford ngejan 35 mutegu. Kadi kuicho. Tupodo kane mbele lady. Ya telo biro to koni kuro wano wadoga doge school lady. Tada koni jupuin tagore. Ti jupuin mano somo ngini jupuin mano somo no puonji gi janyuol. Ngini sa janyuol no sepa. Ino puonji giwel visas wede jomone ni nyathini riek wa mak bade o puonji ngini ko sigolito we kodi ngini mai ngama no mako bade ino puonji kara ni yudo kata sponsor no bedene jomoko ndie mano uso se lo ange nyathi ma ange japuonj moro kabisa pod wata makode en lo mane wuon go miye mano miye ne nyathi kich koro kano se kalo pendo pesa onge lo pecha moka o uso ne japuonj moro otero jopuonji ko geno no kotieko to kone after all brongi olope up to date kijana onge katalo and in fact edo kubiro katu nyawo kada nduru. Erick nutero kwayo odiochieng' manyoro ne untiere gi twak gi jofwambo. Yes. Nyiswa ni to gin kwayo mage muchwalo muduwaro ni mondo timnu gi sirikal pono ni intiere moko apisa mag piny owacho maben sani koro neno chenro makamae gin kwayo mage ma untiere go Erick? Lydia, kwayo namba 1 wadwaro kepo madiera transparency makata ko kaw ng'ato to I accept ni ng'ani to noloya okawe tok mar mibadhi gime wacho mar mibadhi Lydia in gi seche gi samine na wuoyo kani ntie nyathi manutieko college 2022 mapuonji school osendegi sirikal nyathi mipuonjo mapuonji class 6 dong do tieki kero do timo JSS moko bodogo timo mapuonj ka to tieko ma sirikal osekayo tieko 22 ose otieko ndo semie ni puonje kai ni setieko training kapoda yuti. Oh yes to ntie jo mupuonjo matiyo kata sani titi dingeni tiyo college 209 dipo ni ntie ka kuwinjo ni kepo ni kawe yor ng'ero ema chando waka gima chando waka Lydia umi wacho ni onge transparency gini ingeni angi certificate mar P1 kenda abedo proved ni ana japuonja no mpuonjo ge TSC komia ipuonjango an apuonjo atimo ni option A ntie option A gi option B college atime option B awa keli Lydia poki ngini ukija puonja ne japuonjo waleri kaka gine bet nyathiwa transparency gima kelo gini ma wacho ntie ubagusi kae wacho ni ja 2022 osende permanent and pensable job utiyo kendo chamo sara kendo kao loan to ng'ama notieko 208 209 pok ondike ja 208 ondike gi certificate ma ingo no mani yudo cha ma ingo 209 cha to ja 20 koro wapenjere to criteria manene yo ma sirikal ng'ieto to koni ya an ng'ani certificate ni koro kone ga kao ma okoromo certificate ni mondo kora kao koro ng'ama notieko 2010 en kori ko indo gi dhi sikul iro ko kidhi ro mondi puonji to ja 2020 manutimo certificate muchal rugoni okomi thuolo koro ma to koti sebedo kioro igni te Lydia
Kendo kiki wono yot. Gima tachalo machaka koni, sirikal, jutiesi, gichalo gima koro gikwalowa. Leader ingeni katiko 2013. From 2014, ntigi milo ni verification. Ila yendo sirikal neno ni advertisement. To gira ni team gimilo ni verification. Verification ni, eni kendi koni di kamora mora minyalo di. Kaka na tiyo Nairobi ka. Ada di timu verification, anya ulunga kata Migori. Inganda ido garika. Ati yogi fair. Is the verification in the hope ni sirikal dika Lydia Omi. From 2013 nyaka won poda timu verification. Verification poda timu IL. Tingini pesa nyama de toke odi. Lydia gini nwach malit. Nginti joma dalo moko kono ania. Kaluo opong. Misi nafase Northeastern Mandera. Koro di tembat. Lydia. Bisa gombo di puonjo Mandera. Uamonde Lydia. Gigi tek. Lydia ingina siwo kama de timu verification Mandera. Koro ne in ready mar nyaka Mandera. Tungo nyisi ni kure mantie thuolo. Bene yudo. Ina de kujo kende tedo kajo gwengno bendo ga ngap giro jogegi. Villagers. Ngani wa akanya. To seje miwok Nairobi kani, ingini akanya kama Mandera pesa di lady. Alifa uchia. Dikende. Duogo alifa uchia. 12,000 pokenindo ngamingeo. Kidhi ichoponi tido kajo gwengno ga ngap. Wambo wangi jogewa. Lile tingini sirikali muko ni the late kabisa. Ichugi pesa ni wito. Koro nedhi tiduogo. Tudongi duogo kan kenda. Kidhi tiudo mana college mates. Chal maji mudhi mosore leida. Yati ngamise budho de. Udonje reunion. Koro verification wa kwa sirikali. Gin nyingi wan gin details wa. Kagi yie. Portal nitie pintindo the digital. Nyathiwa. Giwe maya watch verification wase time igni apar koro itime gi pesa di verification to no gimama hii pesa mani dhiti photocopy ngado kwa ID ikwe gik magengo nyaka ditimi ngaya pod serikal ok ya koro chal ka gimiterie dongina na kama koro photocopying benete koro verification achiel kuom gima serikal ong'iene ka ginyalo konyogi gin gi details wa giluonga ni dich fill form isebo the field moromo namba 2 Lydia kagiro ndiko maber mondo obed transparent mondo wambo obed well convinced makada kadong awuode umabe kama ayena dong gigi miluongo ni merit atiko higa mane year of graduation kachiko 2010 ongetende kao je 2015 lady kwa ikawa je 2010 kisa kawa je 2010 gino be in progress kamano nonge ngabro lalamika kaso ka gichagi akanyo kajeno ni koro gichagi dondwa kabisa ngech P1 en P1 gichagi nyinti kalo mano manade iyudo distinction iyudo credit kosi ja pass ineyo dango Lydia ana iyudo credit yes iyudo credit koro ka gisecha gibiro kanyo koro kanyo ni okao ngane to noyudo credit noyomba I'll be convinced koro ka ginyalo ng'iyo gikawo ji according to the year of graduation makada ka chance wuok to kuna bed gila malalamisi ngichwamba gombo ni ngamane ni mbelecha ngini nganu kungu ni giga lidi ngini gina bingu retirement age weri gima na tulo kendo ka ngona okone go ilungi ngato ngini ni at 55 mani monge lakini mana gichage chuno mok chuno go at 16 eni ngini ngato nyalo wuok Kenya ka opogore ngato nyamuji mucho seche ko toriere ter madhi go gicha penyo duogo at 55 kuduogo at 55 ngini sero mo 40 pokondiki anyisi ange nyaka jo 47 years of the retire kapokondiki pokondiki makala kido evidence anyalo goloni nitie be usedwaro gombaka gi TSC uyud kod gi thuolo mar wuoye kod ka koro wuoyo ni ko sasa timore de ng'eny muori Lydia mondo mi achopka kata machago koko jopuonj ni banga jopuonj mol Lydia wase ndiko barua watimu gimilu professionalism we took our time wandiko barua wa address to the TSC CEO Nancy Macharia wakone our demands our grievances mondo kage nyalo konyo agi konyo Lydia I took my time and I think kata viral kadhi ka TSC house asendi mabedo piny don Nancy to no komyo lakini the jomono yudo kanyo ne gi address wa keno ne listen to us to nikuno after 1 week what they do answer Lydia up to date put bueno that nona karang Lydia wanani what they can 2 weeks back
Nikech ing'eni no kono nwa dhi sikul to pesa onge kokandika kono dhi 2 weeks kono mane gima nochiwo kono 2 weeks back kwa kanyo Lydia steps mosekawo wan chako bedo piny gi madam okodwokowa wadhi ir wajumbe wandiko kisungu mwango mag jo primary ng'eni kanyo nitie jo graduate bende wantie nyaka gi jo certificate wapogore kisungu nitie makara sani miketa kisungu Lydia denga wachni wandiko kisungu wa mwang'eyo to the parliamentary group mochung' education ndiko 2 letters one to the wanyiso gi kwayo mwan godo our grievances gik mwagombo ni mondo temnwa e sector mar education kar kiri mondo kik wabed gi ywak wadhi parliament towers wadhi wandiko barupa ariyo achiel wandiko ne the chair the parliamentary education committee machielo wachako wandiko ne the clerk of the national assembly because wang'eni the clerk up to date Lydia in short pok wayudo the result pok waneno the result koro kwa kanyiru time bende dhi nikech ng'eni wan bende watema sani emwadwa wateme kapok jodhi gine nikech ng'eni kwayo skul ng'eni wadoke private cha private kidoke kachi ng'eni onge ng'ama gine kitu kata mariseko absent samoro ng'ato nyalo penjore ni to ka in gi tich e private imanyo mar public nango diponi mar public ber moloyo mar private ng'ato penjo kamano nikech wacho ni at least iwacho ni ne in e school Lydia waduoki ber moloyo awacho ni ber question no ber Lydia okwadagi Kenya ka nyalo bedo ni nitie problem mag tije okwan kendwa mwaywaki all sectors ywak okwan kendwa but sida mwan go private mominyo kata koro nyumiyo kor kata kor wajok this government is not caring for the teachers ing'eni gikoni nyithindo mwapuonjogo Lydia nyithindo gikoni mag sirikal kendo gichak giwacho nyithindo ma gipuonjogo gimiyo gi jopuonj mobedo trend gi sirikal koro ada nyisi ni ng'eni giwacho ni gidwa gol gimiluongo quality education mondo nyathini gimiluongo ni quality ting'eni private ka sirikal ok oketo nitiere ka gida protect nyathini mondo quality education through the teacher nyathino ok bedo gimomiyo ing'eni private ka kiri in a term ngichongo gi sheria moketi malongo ma protect japuonj director nyalo riembi ka kodwaro onyalo ilo japuonj juma ka juma onge gi job security onyalo riembo makata koro education pa nyathino dhido quality no koro onge Lydia ngech oriembo japuonj dwe ka dwe samira chul sara be ka giriembowa oriembo dwe ka dwe koro ogimiwa security job security mar japuonj at the same time kaka japuonj ngech amba janyuol security ma nyathini mondo oyud quality education bende koro is not there it's not guaranteed ngech oriembo japuonj wil didek dio think nyathini ibro ngi standard mar nyathini onge koro private kanyo gima gitime sirikal gibedo ane ka ginyalo kelo policies ma ginyalo protect go japuonj kendo gichak gi protect go nyathimo mapuonjono then it will be okay Lydia yes ilero makare koro nyiso ni skunde mag jiwegi kata private dwaro mar wer mondo mikel no chike manyarito ka untere manyalo protect wa Lydia ng'eni riembi makata salary ok mi don't you high class ing'eni ok en gima so painful makata sami go na simu ing'eni an gi nyathi e class ting'eni ok ni sirikal okia ipani sirikal gionge gi jotend gi ma e ground kuonde go mawuotho ging'eyo to onego bena yweyo lit sana private schools sport this school Lydia macha gima ng'ato timo kako ng'eyo ikoni ni ya skunde moko timi ikoni ni ya arsofani olor skul nyathini was so weak mondo yud salary mar ing'eni itune gi michuli mondo yud salary ni yude kata ma December ni wada nin koro kolor ka dhi konya nyathi machalo kama is unquestionable koro janyuol midhire manyene onioro mani awa miye gimoro kama tes but kileo ni ok idhi koro time e udi ok idhi time od yes ok ni time school mag school utukon waselor but koro condition muke mago terms and conditions muke ni school to komo osebedo godo be un gi riwruok moro amora un kaka nuluongo wanyoro kaka jofuambo un gi riwruok moro amora to ni utime ang'o gi Lydia wan gi riwruok miluongo ni unemployed trained P1 teachers dhoni pok obedo registered but wan gi wariwore we are communicating get sama biro kani waluongo ne okach the whole country wan gi representatives counties gi 47 wan gi leaders whereby we collect our ideas to wawacho gima kata sama ne awacho kani awacho gimonyisa kata japuonj mantie Mandera gima wacho kani ibiro do japuonj mantie kata Turkana
same thing. Kaluo, same thing. Koro wan gi riwruok wan kaka wuoyo lady. Koro en riwruok pok oyangi lakini wan gi riwruok. Yes. Koro ere gimuchano. Ponono ni kwang'iyo sirikal sani to adier giwacho ni gidwa kata tero ji odhi otie pinje maoko. Ineno kipango rawere kacha. Gidwa tergi loka. Mondo gidhi gitiyo kokono. Lydia. Ere gimupango timo. Ponono ni gimutemo ni okonyago lemo. Mwalimu Erick. Ibedo nango. Uchanango. Pero kamano Lydia. Awinji maber. Lydia bro duoki achiel kachiel. We done a lot of findings kendo we are equipped. Kendo an kama an ng'ene ni spokesman margi. The whole country. Ichalo spokesman. The whole country. Kendo kaluor nikech ang'ene an gi jibanga. Yes. Sirikal temo mondo tejo puonj oko. To wasetemo Lydia mondo watem to lakini kwa temo mag sirikal tikonwa niya. Ng'ene wan jo P1 certificate. P1 certificate is not being recognized in the outside countries. Koro we are not qualified. Yeah, okay. We've tried. Wasetemo ngich wang'eny. One over 400 trained teachers, 400,000 man git na ba pokonde. Koro onge japuonj manyalo puonjo oko P1 with certificate. Ok bet recognized. Ikoni manji mo tim kata diploma besides of it. You have this my age area. Koro tamo. Number 2. Sirikal temo ndiyo Lydia. To shida mantiere mabe kaka wan jopuonj ni wano puonjo nyithindo. Samo puonjo nyithindo gi wamiyogi a lot of information. Kendo samo puonjo nyithindo gi mwa guide gi ni gibed part of them mondo gibed the role mondo gibed the model maber ne society. Number 1, we are teaching them what we call against what we call tribalism and nepotism. Putting in some way instill this thing in their mind. Wangi gima tribalism timi in this of our country. Toka koro da chaki kona ni koro ang'e the effects of tribalism. Ticha iko ni koro na uogo oko ka. Adhi oko. Adhi fight milu racism. Ay tribalism. Wacheko kaya. Racism. Ay, Lydia ya. Donginya ya. Oh, okay. It is good jomanya lakini one kaka one P1 teachers oko yino adhi puonjo oko 101. Number 2, ng'ato nyalo dhi lakini okdaka okwahero majority maro okwahero ngech Kenya ka fight miluongo ni tribalism kendo oko kujo kicha kidonji miluongo ni racism. Koro asif ni koro ini aka into fire into ang'eyo nyaka jopuonj mapuonjo China. But ogidhi gi certificate, diploma, degree. To kamano ahinya mwalimu Erick. Nyiswa ni to sani in kaka ahero kaka iwacho ni nitie samuoyo gi jopuonjre kendo bendo miyogi wechego mag iluongo ni advice. Yes. Mondo mi gi kaw okenge makare ngimagi. Sani kano oket ni nyithindo matindo ma jo nursery mbele ni ka iwuogo kata ma jo primary. Binyalo nyisogi na achiel kuom gik ma ginyalo bedo gin jopuonje pacho kae. Lady penjo mamit. Lady ng'eni grade 3. Grade 1 kata nyathi min goto inyama penjo ni idwa ni chiemo e bed nga itingi sari nyithindo ni nyithindo te biro koni gire ni gibed journalist gino gibed kaka Lydia gech kwanza ing'eni jaber wangi yom ka in studio kae kendi uwe maber giten gech ng'eni gino TV everyone biro koni bedo kaka Lydia. Koro sani gi sechegi according to my profession Lydia nyathi mapuonjo my class 3 ipenjogi ni when you grow up what would you like to be? Lydia onge mbiro yien ni do bedo japuonj. Giwacho nango. Lydia onge ginyanyisi other careers but teaching no. Gich achiel nyithindo gi nigi machunge e chunygi. Gich nyathini mondo nyathi yudi modoro Lydia japuonj maketo gimoro amaro kuom nyathi. Nyathi no se build trust kuom japuonj moro. Kokima e japuonj ni. Japuonj no dhi koko ng'eyo trust no se bedo japuonj ma understand maber. Te dhi ng'eni se ketho nyathini. Koro gina ko ni mondo chiemo bed japuonj otamore. Anyise adier. Asa namba 2. Ing'eni ka japuonj ok obedo protected maber. Gi weche mag japuonj opogon kamoro amora. Japuonj ogore do kata ka japuonj obiro okonyal Lydia. Gech ineno ka koro private schools gi onge understanding kata kochwe. Ng'inte kuonde moko mokwe kata rusa kata tax nyonge ikoni mondo mi rusa nyaka dhi kanyo in person iting'ini ni mi inyori japuonj no school ka koth ogoyo nyathini neno kaka japuonj neno ka koth ogoyo japuonj we kata mood japuonj okuyo
Jopuonj, hey teacher, now you are not happy. Also. Alafu ngene jopuonj moko ma arjuni. Gikono nyathina adier. Ginyise nang. Ginyiso nyithindo nang. Okay, ko bedo treated giwacho. Onge tinde ingene ya Lydia. System masani. Ingene with this CBC kida kono nyathi. Sani nyithindo gi mogolo sani upogore kodwa. Wakoni. Panin kata kod gi ot. Nyathini reason ka ngama ngongo ker nyathini ongi mokian ge nyathini no donje social donje oneno gik moko e TV, oneno gik moko e simu, gik moko is well informed. Makara sami neno kore wuyo ka yogora ka ni nyithinda koro nena mamoko biro chako mago na simu ka. Mabe kora wacho chandruok mon go. Arrange sinite jopuonj mar very genuine kendo ginyiso nyithindo the real challenges magedhie kendo ka nyathi winjo ni japuonj ka nyathi koni japuonj in pok ondiki ticha nani ameenda wapi iko ni huyo amechukuliwa na serikali. We have to tell them the truth. Those are kind of the things that we have to build on kids. Amechukuliwa na serikali tino nini mwaka ninde rudi japuonj mo ne bi iwinyo no dhi okae gi serikali gi serikali not koro ber gin gi that information inisiko makati ino ke dhi gi nyeme nyale koro kara nyithindo urumia ingito Lydia nyithindo rumia mabaya nyisa di ni sani in the near future want to be no gombo bedo japuonj sani mabiro gi gikage sani gisengene ok ndiki jopuonj ni onge magombo. I just wonder ni society mani mabiro bedo go in the near future. Madwa penyito mwalimu ere future mar puonj kae ngabro puonjo nyithindo maya Lydia ka serikali okoloko the policies kokoloko oga nyathi mbro bedo gombo bedo japuonj right now uko bedo gi teachers anyisi from the point kada nyuol tema nade kaka no chunwa ukbiye ngech ngato kaka an for example I'm a teacher an nyathi no ko ok daka gom kana nyisi mondo bedo japuonj ngech ubro thago ngech nyathi do rito igne di mode kandike gana riyo ga paga deke mane yae mani tieko mana tieke to bange ni wadhi bedo gi CBC. Yes. Ere kaka transition ino bedo ni kaka japuonj nikech naneno ka kuonde moko ne kawe iteroge tiegruok moro manok ninyiso waketo nyaka habari kacha ni tero yo tiegruok mondo mi upuonje yo makare kutendegi kitso manyer ma CBC inne dheko so no bedo rango Lydia maga machungu mwano Lydia one train kan intigi milum 844 that system mar 844 koro sama transition ni koro biro yudo ka koro watieko sama koro watieko wano wacho ni train with that system koro kwa bire field ka serikali okonowa ni koro mondo mi ndiki nyakidoge school mondo bet equipped with the knowledge mar CBC midwaro ni koro gibiro miluongo ni upgrading ni time for 1 year titime gi pesa ni migole ofuko ka koro in gi hope ni koro dikare lede ngeni gini karo biro no wadagi mokongo no ko understand koro ka oleni makojo dhitimo interview to yudo ka kare jok mano timo upgrade koro negi maximum malo the following year no wadhi ka gimuo rumo jopuonj no dhi almost te koro kwasa dhi ka koro wadhi ni koro ni koro wamedo gimoro on top of gimain koro idhi leader wayudo ka jogo chikore makata upgrading no giwuoye jogo chikore age koro giweyo tiegruok mo nyiso mo ngini medo max jogo chikore age leader ngini sani tiegruok no koro en koro lal kendo serikali tuplie makata kana ng'iyo kata score sheet mane gigolo wach mar upgrading ngini onge kendo koro gikethe widono ngini jito se train kendo kondikwa ana train ana medora madhe timo gimino ni upgrading no kanya ndeka onge kendo onge sani ko ni the team diploma wakikata kamo hange we don't understand to serikali no kwalowa ko serikali ne temo tugo gi pa jo piny ka ngini CBC ni bende giket speculations mang'eny koro we don't understand en okonyowa gijo konyowa de serikali okoni joma no timo upgrading wakungo mi teach kokwa wach mar joma dhi timo diploma ngisa ni koro onge gi P1 certificate wakungo ame jok mose chako medal onge uni group category di achiel koro yara laughing matter nginte jopuonj mano kodhi omedo gi nyierowa koka nuwa kweru to noku winjo ato dong gichala koro ngini donga ka serikali koro medo mana hinyowa dak negi upgrade kore ni useless onge mokonyowa tingini watiyo gi pesa over 100,000
school fee. Kendo ni koni ni ingin ka kana janyuol, ingin awe mama damba. Ka puro rabuon, on turi puro rabuon, aja ka bondo. Chamo rabuon, madam puro mana rabuon, agole Nairobi ka, okanya nyalo mradhi asom. Odok dala embuji, dhi medri, dipo kundiki mo nabe ka bendika. Amera sani, wachalre. Koro en upgrading no eno lal kamatia. Kendo mai komi koro wadhi ir sirkal mi ogo koko. Achiel kom gene sirkal no kwalo wanango. Nisogi mi no kwalo, ntumo no mondo do team upgrading for what? Why? No kwa kadung no uru pesa mar upgrading. Over those 100,000 minutiyo go duogo no uru. Ngech kore ni useless. Koro watch upgrading lady, mano bende is also another issue ma wan goro ni sirkal kuyie. Ko ginyalo recognize upgrading mano watimo, dimiwa pesa wa. Koro kokonyo wa lady. Lorina Kiny wacho ni gin kodi. Kato Seth Matara bende wacho kanyo ni en bende. Omora ahinya kaka ikete lela gik ma bende jopuonj ga pok ondiki kadhoe. Iwinjo nade? Ka ng'ato dang' penji ni sani iwinjo nade? Kaka ng'ato, kaka japuonj, we kata kaka dhano koro iwinjo nade? Lydia, awinjo marach. Seriously. It's my hope, my vision has been killed by this government. I found myself to be in the generations who are being tortured psychologically, physically, everywhere, because the government has misused us. Because during those times, these admission letters, we are not going for them at the post office. These were letters which were being given by the government officials. You go to your county director's office. Then they tell you you've been given a chance by the government. Then they are the ones also who are choosing for your school where to go. College. You're being told, like me, they told me I'm going to Kaimusi TTC. And I was very, very much proud. Then after that, this government is now telling me that in my area of profession, it is now flocked. No future. How do you think, even how will you feel? It is flocked. No future. Go back to class. With the age of somebody who is at 45, 44. And for now, they tell us we do what we call internship. Internship is for 2 years. These 2 years, suppose I'm at 44 now. I go and do that internship. Suppose they give me a chance right now. I go and do that internship for another 2 years. At what age will I be for me to be guaranteed to get that permanent and pensionable job at 47? So, the government has killed my vision. The government has made me, I'm useless. I've become a laughing matter in the society. Okinya bedo useless. Let me tell you. Let me tell you. Nyathi Nyasaye puonjre wacho weche mabeyo e wi ngimani mondo kata nyathicha bedo gi geno bro bedo maber. Lydia, this time round, isi wakati wa kudanganya mtoto. Let me tell you. I'm a teacher. Kori nyiso nyithindo nini? Let me tell you, Lydia. Sani ken nyathi awot, is nyathi the reality. Ka sirkal ko loko ka ginyalo sector mar education mondo bed gi moro ma kake education moro machon mane ji sometie yen onge kata class and people became professors. Tell them kid reality moro don ko nge an ngina dongo ka ngeni katiko college I'm guaranteed kama kech mane gima ne babonyi I'm guaranteed ni sirkal dhi mi teach, there is chance my person is there. So they lied to me. No, my dad passed away. They lied to me. So, as per now, with this generation, call us spade a spade. So, if you want me to tell, to lie, to give hope, I'm a hope, to give hope, and the government is not also giving me hope. You want me also to give, God is there. God is there. God is there for everyone, really. But, and we are all equal before God. And if God is there, why is it that now you graduate, a classmate
you even attend a grade more than of him or her, has been given a chance to teach, yet you are still not there. Is it the God of equality, or is it the government which is trying now to bring something into our mind that there is no God, there is no what you call equality, there is no, are you getting that? Is it God or is it this government? Which criteria is this government using to sideline your certificate and take the other person's certificate? Which of course he got a pass, yet you got a credit. How did they come? Which kind of discrimination? How are they discriminating your letters? Suppose wangekuwa wanafanya year of graduation. Then another thing, wangali kitu inaitwa age. Juu kuna wengine wamesoma kama wako age. They did not get the opportunity. Yeah. Wengine wameasili, wamekuwa watchman, wamefanya other jobs for them to raise that money. Alafu wanajikuta wameingia TTC kama wako like even 30s. So they consider for us year of graduation, then they also consider age, and then also they look the performance. Nobody will be crying, Lydia. But Lydia, you know I'm a national leader for this untrained community. Poda wacho ni geno pod nitiere, ibro buogogi, waboluongi kaka koro ine kom machielo mbele ka. Lydia, nitie point manada kelo, wawache gi dhulu. Wache. Iena. Kwa tieko, wadongi dakariyo. Lydia, weche to ng'eny. Koro. Wacha point nino. Lydia, other counties osendike jopuonj ma jomoko gine 2019 2020 mane kama geringo gedhiye ja 20 kidhi other counties ani tiwacho ni ja 2015 piny ne in kanye mano Kenya achiel to one counties mwa ma Kaluo wan pod wan gi nyaka ja 209 2010 Ibeni nikech samoro telo poko chope gwenge ne wasebedo ni wan kuma Lydia ni miyo oganda mane ni sirikal kinde makalo. Lydia, ng'eny mano gimo kanje kata oganda ma sirikal, this is a democratic country. Kendo resources mobile this country obedo distributed according to the region. Wan gi major language, wan gi major groups in Kenya. Kuri doka Kikuyu ng'eny juluo ng'eny nitie shares mimiyogi. To ng'eni course mar puonj ka, sama sirikal lando gini, gitimo that we call reasoning. Kakademi mluya, kakademi jaluo, kakademi ja Kikuyu. Tiyudo ka koro kuonde mamoko gine 2019, one pod one 2010. What is happening? Wajumbe mwango kada leaders mwango kada ka gipenyo what is happening? Dipone gine magi uso chances wa. Lady, ada kelio aja tribe awewe kaka jaluo nagisan. Lady, in the last 2 years, Lowland, ikaw jopuonj. Tingeni jopuonj jomikelo ka ngin kisise gi poda. Gin other tribes. Emo pongo kanyo. Neighboring tribes emo puonjo kanyero. To un nyithi joluo ma that surrounding community ngin mitimo puonj oko kaute. Mera sama koro nyicha winjo kaka ywagore kar keri ni jopuonj onge Lowland onge jopuonj. Lady, ng'eni ne giketho gimiluongo ni delocalization. Ng'ato koro dok gwenge. Ing'eni tribes mana gigulu giro dok e gwenge gite. Skunde ma Kaluo onge jopuonj. Ng'eni givin giyie tribe moko kobiro donjo ka gidhi giloko Kiswahili ka giseloko Kiswahili duogo e gwenge gi gin gwenge gi jopuonj oromo wan gweng'wa onge jopuonj. Sainya mwalimu. Koro mgajiwa mano kanyo duond jopuonj mag P1 geno na ene gibrodo ka gikonyore en gima lit ahinya ka gino mari tore king'iyo gi wang'e nya bang' higni modhuro. Eno ka MCA ma county ma Homabay Kanyada East mano Mheshimiwa Erick onyisa penja kacha nonro magi hang na tudi kode. Ondango go mbaka dipoka oyudo kaka hang nyalo konyoru jatelo oya Homabay County mana kari kanyo haobo kabo tudo gane kode mbaka to ne wonyisa kacha ni nitie ogande toki kendo ma en gima koro nyiso ni kata koro yud kumoro to nitie oganda mathoth bende mapod onge kod geno. Tawinjo wakiwacho ni Lowland wachne tek mokalo. Geno en ni wachne chopra jotendwa ka nitie yo moro amora minya konygo jopuonjwa mondo mi gir ka ginyalo konyore. Mano e geno marwa ka wamenyo piny kawuono. Mano na men piny nyinga Lydia okay. Oriti masani oromo saa 3 chenro mar oyimore. Lydia.
nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza *487*3#, weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Ile kubwa sasa. Hata mimi natamani